Tuke kama Tuke mag sikunde sekondar chakore ayanga odiochieng' makinye sikund sekondar ma Hill Girls e boma ma Eldoret. Sikunde osechopo ka ikruok osetieki ne tukego ma ibiro yaw ayanga gi jagoro mongirore migawo mar weche tuke. James Opondo ne giler mathoth koke kaunti ma Uasin Gishu. Tuke mag sikunde sekondar odugo ayanga ka timbe mopogore opogore osemolo sikund sekondar ma Hill Girls e boma ma Eldoret, kaunti ma Uasin Gishu. Bang' bedo kod ng'ikruok nikech midhusi mar corona, tuke mag tam 1 moting'o rugby jotugo 15 koni gi koni, tuke mag hockey, handball, okapu, ng'wech kaachiel gi tuke mag goyo abal biro chakore ayanga odiochieng' makiny. All the teams have arrived from all regions. They are all here. They arrived last night. We are now doing the clinics for all referees, coordination clinics, and we expect them to end by today, 2 o'clock. And tomorrow we'll have the opening ceremony and the games will kick off. Tuke mag rugby oting'o sikunde kaka St. Patrick, Mangu, Ofafa Jericho, All Saints, Kisii High, Kwale High, Butula kaachiel gi St. Anthony mawuok Kitale. Joloch higa mokalo e tuke mag okapu Kayatiwi biro tedo itugo e tuke mag okapu kama bende oting'o sikunde kaka Loresho Girls, St. Joseph Kitale, Onjiko High e kind mamoko. E tuke mag hockey oting'o sikunde kaka Maseno, Meru, St. Anthony, Kapsabet Boys, Mangu High e kind mamoko, ka kidieny mar Wakeini oting'o sikunde kaka St. Joseph, Loresho Girls, Nyamira Girls, Hillcrest e kind mamoko. I've been away for 5 years. It's a long time, so I cannot come to just participate. My target is to lift the trophy. We believe that each participant in this tournament is a winner from their regions. So we are taking every team as a strong team to us, and we're going to deal with one team at a time. Weche mag keto jotugo mahikgi osekalo mano madwarore e osekelo midhiero mathoth ne sikunde mopogore opogore ka moko osethich oko kinde mokalo. We use NIMIS now. When you enter school, you have a number, and that number has all your details. So for a very long time, we have not had a problem of cheating, and it is not going to be there. But in case, people are people, in case there is an issue like that, we take a very tough measures. Joloch mag kidienje mopogore opogore biro ting'o nying Kenya e tuke mag sikunde sekondar mag East Africa mibiro bagi e boma ma Kigali piny mar Rwanda e kind tarik 15 gi 30 dwe mar aboro. Especially after COVID, I know everybody wants to come back and expend that energy and look at the games. And I want to assure you, as the Secretary General has said, the teams are quite prepared. We shall see top-notch, which we shall present to the East Africa, and we will be assured of winning trophies in East Africa. Kenya will come back in a big way. Jagoro mongirore e migawo mar somo Belio Kipsang biro yawo ayanga tukegi odiochieng' makiny. Bang' bedo kod ng'ikruok nikech midhusi mar corona, gikone tuke mag sikunde sekondar mag tam 1 kama oting'o tuke mag rugby, basketball, hockey kaachiel kod swimming gi tuke mag ng'wech odugo ayanga kochakore odiochieng' makiny ka ibiro bagi e sikunde sekondar ma Hill Girls mayudre e boma ma Eldoret. James Opondo, Ramogi TV, Eldoret, Uasin Gishu County.